makamano mago en wach malit ahinya ni joma noyudo masira makamano, jomoko dhi to kawo pesagi to chamo, wach malit mokalo. Riwruok jodolo ma jokristo kaachiel kod josalam manie Afrika obago romo e kaunti ma Mombasa matwak ewi okenge mageto nyayo kwe kod gayo jogo matiyo gi ute alam e timo timbe mag maundu. Achiel kuom ajenda margi en kelo kanyakla pinje duto mag Afrika e yor kwero timbe duto ma ok odhi kare motenore gi weche mag alam. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jodolo gi kaachiel kod jotend dini obago romo mar ndalo 5 e kaunti ma Mombasa mar twak ewi weche mopogore motenore kod alam. Wach chike matek mag dini kod monjne bende otwagie matut e romoni ka jodolo to dwani okawi okang' mowinjore mar gayo timbego ei Afrika mangima. Watu watolewe katika ule ujinga ama kutofahamu ili wapate misingi na ufahamu wa kuhoji, kuuliza maswali na kutaka kuelewa zaidi kabla hujajiunga na hizi sects ambazo zinainuka. And the issue of radicalization and violent extremism has affected all the countries that we have here today. We talk about Nigeria, we talk about Cameroon, we talk about Mali. All these leaders are represented here. So among the things that we are looking at in the workshop is how religious leaders particularly can be encouraged to bring our youth, our women on the negotiating tables so that they start at a very tender age to become peace ambassadors. Pia sisi kama Waislamu ni kujaribu kuelimisha Waislamu kuhusu dini zingine na kuhusu kuweza kuishi kuamiliana kwa amani na vile vile kufuata misingi ya dini yetu. Hakuna dini ambayo inasema lazima tuwe na itikadi kali. Itikadi kali zinatokana na ule ukosefu wa ufahamu wa dini. Nik Mashaka Hola kaachiel kod masiche mag monj gin mana moko kuom gigo ma riwruogno midendo ni Prokmura makelo kanyakla jodolo mag jo-Islam kaachiel jokristo e Afrika dwani piny owacho non matut kendo kete okange mag geng'ogi. Serikali pia ina jukumu la kuwalinda watu wake. Kwa sababu kile ambacho sijaelewa mpaka sasa ni kwa nini mhubiri wa itikadi kali awe atahubiri azike watu, auwe watu na serikali haijui. Sisi ambao tunasimamia taasisi za dini tufanye kazi yetu na vile vile serikali katika ile tunaita community intelligence iweze kuona kwamba watu hawashawishiwi tofauti na imani ambazo zinajulikana. We are hoping from this workshop our church leaders will develop more interest in Prokmura. They will encourage their young women and men who are pastors or reverend or even bishops to take very seriously the study of Islam and Christian-Muslim relations so that in their areas they will encourage working together with our Muslim neighbors. Askof mar kanisa jo-Anglican Jackson Ole Sapit igeno ni biro loro ayanga romono mar 18 mitimoga e higa ka higa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jokanyo mag bunge la wananchi